SHA, chenro ma bende ne osir kod achiel kuom joket mwandu e sektano, Okech Sala. Sala wacho ni ma en okang' mokawo mar neno ni jogo matiyo e sektano mar kunyo mula bende oyudo thieth makare mana kokalo e bwo okumbano mar thieth mar SHA. Gima ok abi wuondou ni ok adwa gimoro kuomu. Gimomiyo timo maendeleo ni an be nitie gima adwaro kuomu. Ok adwa ni awuondu ni amiyou gimoro ni adwa wuondou go awuonda. Aa, adwa nyisou gima ne chunya. Gimomiyo atimo maendeleo ka mang'eny ni mondo un be ukonye gi gimoro madwaro ka. Tanyisou gi chuny achiel niya, mawacho natimo tabiro timo. Sirkandi ni wantiere to kendo ok wabi aye. Ma sirkandwa whether they kick me or they indict me. Kuma jakom dhi terowa 2027 ema wadhi dhiye. Moko kuom jokuny mula ma bende ne koro osendikore e bwo okumbano mar thieth mar SHA ne okoni koro gi thuolo masani ginyalo yudo fung'ruok ka gin kod geno ni gibiro yudo thieth e yo makare. Wase register gi to chudo ne tamogi. Jomoko ne okelnegi the highest amount. Wadhi e ground to wa register ji. Kendo we were assured that gi, ka gibiro tiyo ka, gidhi chulo ne ji SHA. Ma ne kela koro wacho niya, ka investor otimo gima nowacho ne the community, to the community biro bedo mamor nikech they will benefit. Nikech samoro jomoko ok nyal kata dhi e mining ka activity mwatimo en mana mining. E seche gogo moko kuom jodak e gwenge ma kuno bende wacho ni nyocha ne ok ginyal ndikore e bwo okumbano mar thieth mar SHA kaluwore kod yuto margi mani piny. Dhi keto ne siling 7,000, ibiro yudo ni kata in adier king'iyo ok onyal chulo. Ok en 7,000, 8,000, 9,000, 13,000, to ng'ani kata kama otiye onge. Ng'ato koni ni nose register chon, ok ochudi. Ng'ato nose register chon, Giling' aling'a. Thoth ji mane wakwongo kelo nyinggi gin jok mane orejista chon to ok gichudi. Bena mapek ma miyo pok arejista SHA no nikech pesa naonge go manyalo rejista godo. Koro momiyo ka nawinjo ni jira kawo ji aringo mapiyo mondo mi ambe okawa. Asebet ka tuora to kaka anyalo konyora onge. Samoro akwamo nyaka samoro osiptal kaachiel gi nyithinda. Nyakono Magajwang' ka koro atieko weche manyien mana keloni. Magi thuond wechego kaketogi e yo machuok.